Awuor. Nyathi ma jadweche 4 owito ngimane masira mar apaya manotimore kar saa 10 odhiambo manyoro e gwenge ma Soimet e wang' apaya maduong' ma Kaplong kochomo Bomet. Masirano notimore seche mane bas mar kambi Mata Amid mane dhi e boma ma Mombasa ne otuomore kod gari matin kido ma Toyota Wish mane riko chomo Kaplong. Kaluwore kod joneno, bas no ero ne riembo e ng'we airititi kopogore kod nyathino matin mane nitiere gari matin no mane owito ngimane. Ji mamoko 6 noyudo hinyruok kendo noyudo thieth e kar thieth ma St. Clare's Kaplong. Naelekea Mombasa. Sasa hii ajali ilikuwa na overtake pale na gari ndogo ilikuwa iko pande ile nyingine. Sasa kwa dakika kidogo tu tumeshtuka tu gari kuja pande huu. Hiyo ndio ile matokeo yametokea. Tumeteseka kwa nchi tangu asubuhi tunapiga nduru. Hii ni accident mara ya 3. Imagine. Na tumeomba nini serikali atuwekee bumps. Hapa hivi tunaomba tu county government atuwekee bumps. Hapo ndio tutakuwa sawa. We received a total of 12 victims, of which one was brought in dead, a child of less than 10 years. A total of 6 females who are stable in condition. One currently is intra-hope or in theater for a major surgery. The 4 males we receive are all in stable condition, and 1 child is stable.